kanyo to ichiwe nang'o nyaka sani ka ipuoyo ni gisetimo tich makare. Tich makare mar obila e ng'anyo tiende nang'o? Moko inyalo miyowa mana pachi kotene kod wach ma jatend piny Kenya nowacho kaka obila osetiyo. Erokamano Cleophas. Atamalo manyalo chiwo nobila kogik gi e sechegi en nono ewi mia. Nikech sama ng'ato nego nyawadgi, oketho ratiche. Iyudo ka nyithindwa ma yawuotwa, ma yawuot Kenya, nitie ma nyingetagi nyo ogol oko gi risasi. Wadwaro ni Kenya odongi, to sama otamo ng'ato e ratiche mar bedo gi mano no, ok apar ka konye. An atamalo mara en nono ewi mia. Gin ema onego bed ni girito ratich oganda. Gin be ema giketho ratich oganda. Cleophas onge samoro amora mana wuon abiro wacho ni obila notiyo maber. Onge tich maber kata dichiel. Kendo en wach malit. Gigo mane otimre Nyalenda, kiyudo ka nyithindwa igolo e udi. Nyathi matin risasi omako tiende. Ipani mano damiyo obila adi? Cleophas kanyo an apogora paro. Amigi nono ewi mia. E weche mag ratiro. Ng'anyo en achiel kuom gigo mane katiba kendo chik oyie. Sama ne itimo ni katiba promulgation, en achiel kuom gigo mane ratich oganda. Ok en a privilege. Rights gi privileges gin gik moko ariyo mopogore Cleophas. Kendo nyaka wayiere niya, ka sama richo nitie, ok dwa wuondre ni waumo richo. Kenya sani onge kwe. To kendo gino manyalo wacho ni sama jowa chandore, ng'anyo nyo ok en Kisumo kende. Nye en Kenya mangima. Cleophas, gima nyaka wayiere ni gimoro ka rach to rach.